Penyani to an gi machoni to nado upgrade be machoni nyalo wene gi mondo amed pesa moro matin akaw maduong' ne. Mano nyalore kabisa, kendo wakwayo ng'ata madwaro maber moloyo mondo ochop machiegni gi jo Sunking mondo wamiye maduong' molo mano. Sani koro wacho ni o switch to more. Kamano. Ulokoru dhie mathoth. En ang'o ma wageno yudo kaka customers mag Sunking koro? Koro switch to more apani kaloke gi dholuo to tiende ni yaro bat. Yaro bat moloyo. Koro watemo mondo wachop kuma molo kuma nyocha wachope. Sunking ong'ere ahinya ni Sunking en kambi mar solar. Ting'eni solar miler kech ler gima dhano dwaro mokwongo kabisa. Kose miler tinya dwaro nang'o sama koro iol iwinje radio moro. Wami to kopo ni radio krom dong didware ni mondo ine ng'ato kendo. Awach ni awinje lakini anene be. Koro mano kendo kelo ni TV. To jomoko be nitie modak town ama ng'ama modak dwaro tiyo gi fridge, odwano ti kata mana gi microwave ne moro. Koro ido ka jogo dwaro inverter. Koro golo direct current duoke alternating current. Matieni koro inya tiyo gi fridge man in gi ot, inya tiyo gi fan, inya tiyo gi microwave. Kendo koro ichaki yudo ni yes, iseyudo magi te. Tadwa na tedi, ang na tedi nango. Kendo Sunking mi, gas minya tedo go, tichulo mana mos. Kech wan jo paygo ama easy buy, wachudo mos. Koro sani kendo kopo ni dwa wuoyo gi ng'ato, ang'o kendo ma Sunking okelonwa. Nitiere simu mar Sunking. Okay. Kamano. En simu mar smartphone migwelo ni koso? En smartphone migwelo no. Okay. Hiro kamano. Iwacho ni ungi paygo, chudo ma kidam mos ni. Yes. Utiyo nade? Pimno nena? Koro chudo mar mos en ni ka ng'ato wase romo kode mo wacho ni odwaro ng'iewo Sunking, to deposit emo chulo. Okay. Kose chulo deposit to amiye muda motiyo gi taya no. As low as ceiling 450. Okay. Bas koro chudo ma tin pile kichulo chakri 15 kadhi mbele. Koro kichudo tiyudo token. Okay. Tidiyo token e taya alafu oliel. Okay. Kendo ka token yorumo chaki medo mana kaka ji ong'iyo chulo stima. Okay. Kamano. Kitieko to koro oko chako simu. Okay. Kamano. Koka chudo to koro taya onge go koso nang'o? Kichudo. Tek sana mondo ng'ato kik chudi kech king'iyo nengo moketika. Tiende ni ng'ato sama wach ni okichulo siling 10 kata siling 15. Kare koro idhi yudo ler koa kanyo. King'iyo mafuta to sani mafuta mar 10 onge. Obabo onge. Obabo ma siling 10 chetini yo. Koro chuni tek sana chuno ji ni nyaka gitigo atia mano kopo ni ng'ato niga achiel ariyo moro. En ni kiny to odhi mbele. Kamano. Ang'o mobago ne jo Kisumu kiny? Nitiere gala moro maduong' kabisa Kisumu kiny. Wayao Experience Center. Okay. Koro Experience Center en kama customer nyabire to oneno ing'eni kawaida iromo gi ng'ato ama idhi e duka titang'o ni gik moko e box. Tisiemo ni magi ma. Lakini Experience Center en kama idonjo mine. Kopo ni en inverter to ng'isi ni inverter nitiyo kama. Tinene. Onyalielo stima yudo kantiere. Onyarengo tingo fridge no ni kanyo. Adwa gas mar Sunking. Iyude koket ni kanyo. Kidwa temo kata kaka inya ted kode, wanyami gimoro matin kanyi tem. Iden to tiyo nade. Koro mane emana mar Experience Center. Okay. Kendo Experience Center miyo dhano amoganda nafas maber mar nika gimoro Sunking ni okethore. Binya biro malos ni kanyo. Okay. Kendo chako miyo customers wan gi room makibire tinya explain kidwaro wach kata joma dwa ng'iyo mang'eny. Koro nitiere kamibiri bete maber kaka koro physical. Tiyueyo tinya yudo pi modho. Sama koro